Ekuramogi weche mag ng'anyo gin weche mabende wacho ok mana gi Azimio kende nitiere kidienje mamoko mabende nowuoyo ka giwacho ni gin bende nitie kama wacha diogi godo. Bende kore ntulona bende koro dwa kao mara nyiso Nyikwaramo Jiwang' to gin kidienje mage mabende koro sechwalo duondgi ka gidwaro mondo owinji e duondgi piny owacho ka bende gigeto timo ng'anyo odiochieng'no ma Kinybati. Ekuramogi we wanteria ni mondo wanyisi ni gin kidienje mage ma bende kopogore gi Azimio ma odiochieng' ma kiny oseluongo ng'anyo margi kata obedo ni sani moko kuomgi dwaro mane giwacho ni terogi e ng'anyo. Jatend migao ma ochung' ne weche mag wuoth e pacho ka Kipchumba Murkomen to wacho ni moko kuom gigo gin mago makoro chor nyime. Odani mondo wanyisi ni ang'o gini hie ma omiyo ng'anyo ochan gi kidienje mopogore opogore odiochieng' ma kiny. Wang'iyane kweth mar Azimio la Umoja One Kenya ma bende kopogore gi ng'anyo mane gitimo tich abich mar juma mokalo odiochieng' mar saba odiochieng' ma kiny ne gisingo ni gidhi e ng'anyo. Gin ang'o gini ma giwacho ni terogi e ndara? Gikwedo chik manyien mar omenda ma en chik mancha ne oketi e kogno gi jatend piny Kenya William Ruto bang' kane opuodhe gi jood bura kendo koro kete tim manyiso ni owinjo bed ni ochako tich ma oting'o ng'eto mag osuru e kidienje mopogore opogore moting'o koda ka 1.5% mag gero udi manengo gi oyueyo ma giwacho ni en mano modhi ataro mar chike kod bende mag medo osuru e mwandu mag mauta kowuok 8% nyaka 16%. Bende Azimio wacho ni ma dhi kelo pek ne oganda. Mano chik mar omenda magikwedo. Bende gikoni sirikal nyaka koro fuong ngima ne oganda jo Kenya. Fuongo ngima oting'o kidienje mopogore opogore no ni nengo mwandu ma jopiny tiyo godo kinde ka kinde obedo ma ogonyore ma jopiny kata ma yuto gi ni piny kata ma yuto gi nok nyalo yudo e yo mayot. Kopogore kod mano Azimio bende dwani mondo tim yiero mag jo IBC e yo makare. Ma en wach ma achiel kuom gigo mane Azimio chako godo bang' yiero ma higa mokalo. Kopogore gi wach mar yiero commissioners manyien mag IBC e yo makare ma kweth duto te manie paw siasa oyiego gidwani mondo mi oyaw saba mar yiero mokalo ka gimedo singo kata gimedo wacho ni gidwani gidhir wachni nyaka gineni adieri oyangore to kura di manogo ka oluwore kod mago manie saba. Bende gidwani mondo ni sirikal owe donjore kod duond buche siasa ma oloso riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Gikoni kaka sani gwandruok gi tungni mosebedo e duond bura mar Jubilee gitudo ni bad sirikal moro ni e iye. Omiyo giwacho ni sirikal koro winjo bed ni were chuth kod donjore gi telo mar duond bura moro amora manitiere Azimio la Umoja One Kenya. Mago gin gik matero Azimio e ndara. Kopogore kod Azimio nitiere jok mabende obago ng'anyo kata chano ng'anyo odiochieng' ma kiny ma en tich adek. Joriemb loche mating'o mwandu. Magi gin jok mariembo loche kawuok e gwenge makadho nam chumbi kama loche goe kata kama mwandu goe ka gitere piny Kenya e gwenge mopogore opogore kata gidhi godo e pinje malibamba ma oting'o piny mar Uganda, piny mar Rwanda, Burundi kata piny mar Democratic Republic of Congo kata DRC. Parni giwacho ni nyocha nitiere chik moro ma telo mochung' ne rito ngima oganda e wang'a peyni miluongo ni National Transport and Safety Authority kata NTSA ne ogolo chik ni mondo mi gidog kendo dhi timnegi penj mondo yang ka bende giromo bedo e peyni ma pacho kaka joriembo mag loche madongo mating'o mwandu thurka. Mano joriemb loche mating'o mwandu. Kopogore gi joriemb loche mating'o mwandu jok ma bende no chano ni dhi e ng'anyo odiochieng' ma kiny kendo pok giluongo ng'anyo pok ging'ado ng'anyo mag giwacho ni gitimono gin derepe mag geche mating'o jowuoth. Giwacho nang'o? Gin bende giywak ni chik ma NTSA okelo midwa ni mondo gidog kendo timnegi penj machielo eka mondo yienegi kendo puodhgi mar dok e ndara mondo giriemb ka giting'o jowuoth en chik ma ok owinjore. Giwacho ni ma ema ne terogi kata ma owinjo bed ni terogi e ng'anyo odiochieng' ma kiny. Nyakuramogi kopogore gi mano bende joriembo mag pikipiki jomoko luongo gi ni jopeng jomoko bende luongo gi ni jo boda boda gin bende giywak ne wach achiel ni giwacho ni NTSA obiro gi chik moro mar joko thero tach makoro miyogi gibedo kod kibaji e chunygi ni ang'o momiyo idwoko gi ni mondo mi gitim penj machielo to gisebedo ka giriembo e apeyni mopogore opogore pacho ka. Par ni NTSA timo ma kaluwore kod moko kuom masiche mag apaya mosebedo ma itudo godo moko kuom joriembo mag boda boda kod kata mana loche mamoko mating'o mwandu ma bende oseneno ka masira osejuko e apeyni mathurka. Kopogore kod jo boda boda ma bende ne wacho ni owinjo bed kata ma wacho ni owinjo bed ni gidhi e ng'anyo odiochieng' ma kiny, joma moko bende madhi e ng'anyo gin joriembo mag taxi matiyo gi lony manyasani.
magi oting'o taxis mopogore opogore ma inyalo dhi e mbui kata inyalo dhi e simbi to iyudo ka inyalo yiero ni kawuono dani mondo mi aring gi taxi ni kata macha. Gin bende giywak. Mokwongo giwacho ni arita margi ok ni kare. Nitiere rochruok mag arita kuonde ma gidhiye, samoro nitiere kaka osebed ka temo getgi gi jomoko ma gin joma undu kata joma kitgi gala gala. Kopogore gi mano, giwacho ni omenda ming'ado kuomgi gi kembe ma gitiyo godo e yudo joma giting'o e mbui ni malo, kendo gidwa ni kembego koro duok piny omenda ma ing'adogi. Bende giwacho ni idho mar nengo mar mauta en achiel kuom gima osethiro ohala mar taxi matiyo kod lony manyasani gi kindeni ma ok de giher mondo timni odhi mbele. Parni ma en achiel kuom gigo manitiere e chik mar omenda miluongo ni Finance Act masani nyakwaramogi ma bende miyo Azimio dhi e ndara. To gin bende giwacho ni gigi gin gik ma diyo korgi. Parni seche ma gitimo ma kata ma gichano ma odiochieng' makiny, jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen to wacho ni wach mar duoko joriembo mondo dhi otim penj machielo ka puodhgi kaka jogo moyienegi riembo e pacho ka koro chor nyaka dwe mar 9. Kata bende Kipchumba Murkomen owacho ma kweth manyisi gi nyakwaramogi pok olando ni gichungo ng'anyo no, miyo samoro dipo kama otimore odiochieng' makiny nyakwaramogi. Mago e kaka weche chalo e weche mag ng'anyo ma otimore nyakwaramogi ma oselandi ni biro timore odiochieng' makiny.